mopogore gi manya koronga jwang jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka owacho ni biro bedo matek ne ugai mar ODM Oburu Oginga chopo lek mar tero oganda jo Kenya nyaka Kanan kaka mosenindo Raila Odinga nochano. Koloso e kinde manochiwa Yanga Bus e skul mar Miumbuni mayudore sub county Makathiani. Kalonzo ne oten kod nyawadgi Justin Muturi osayo jatend piny William Ruto kuom rango makare weche mag demokrasia mapachoka. Kalonzo omedo bende ni jatend piny William Ruto osiko kalungo nyinge kinde duto ma obago romo. Mamano nyiso ni en achiel kuom yore ma otiege nyinge e kampen mare. Ojiwo Ruto mondo omany yore mag bero ngima uganda jo Kenya. Paro mosir kod jaod bura Makathiani Robert Mbui. Anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Kanan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha. Kwa sababu Raila ambaye amelala na ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Kanan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM akasema akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Kanan sio Singapore. Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Kanan tukipitia Singapore. Yaani wanaona wa Kenya kweli na wao wanasema sisi hatuna akili. Yule ambaye amepotelewa ni akili ni Ruto ama ni sisi?